Watiyo gi Ministry of Agriculture, ne gikwerowa ni gino nie department mar Ministry of Trade and Weighbridge and Weigh Machines. So mano achiel kuom gigo ma wasekawo, kendo an gadiera ni machiegni ni wabiro correct mano. Machielo en wach privatization. Sharon, privatization ne en achiel kuom yore maber ma dine dhi konyowa. Kinyalo paro, Sony ne bedo manage gi Buka, Chemelil ne Buka, Sony ne Buka. Government no contract management in a contract of 30 years notiyo maber. Buka notiyo Sony maber, notiyo Chemelil maber, notiyo Sony maber. To ka ne giwuok ma koro wakawo management, kanye kama gigi ochako dok e piny. Kidhi kata kambi ma Muhoroni ne bedo manage gi joka Meta. Kidhi Uganda ka joka Meta tiyo maber, one of the best to managing sugar factories, kendo chulo jopur, chulo jotich. To maduong' mogik ni kambegi onego bed ni chulo taxes. Sharon, imagine kambegi ok chul kata taxes, jopur be ok gichul, jotich be ok gichul. Nang'o? Mibadhi. Wase file cases mang'eny ka ethics and anti corruption, but at the end of the day they don't see the light of the day. So mano bende pod en area ma pod wan go concern. To nyocha sirkal otemo kata wach leasing. Ko ka privatization otamore, nikech privatization inyiewo shares, jopur ne wacho ni o miwa 51% shares mondo wanyiew. To 51% shares no, kane otim valuation mare for Chemelil ne en 800 million, Sharon, ne jopur ok nyal choko mano. Mwatemo mochako lok the wer ni koro wakete leasing. Leasing, ng'e gima notimore, ji nodhi otero leasing e court, cases abiriyo manochungo leasing ma Sony, Chemelil, Muhoroni, Nzoia. Nyaka sama wuoyo kodi ni, cases mosebedo disposed gin ang'wen. Pod cases adek are hanging in court. So gin gik ma pod omoko e doho mok inyal sudo godo, but ne gin yo machielo ma dinotimo ang'o, nokonyowa mondo ne wa contract kambegi. Sony waduog Buka, Chemelil ne waduog Buka, Mumias be ne waduog Buka, Muhoroni waduog Meta. Ndalogo, Sharon, ngima ne nywe. Japur niang' tarik 15 kata tarik 15 idhi tiomo chiegi mok iywari gi ng'ato. Ichulo japur, ichulo jatich, ohala duto magwa ne thrive very well. Kawuono kibiro e Muhoroni town, ngima odok piny. Kidhi Chemelil, ngima odok piny. Kidhi Sony, ngima odok piny. Nang'o? Nikech gimiluongo